odhi kamaro yuma kamano to koro Raila weng'anyo dhi mbele makato dhi bedo jatend piny Kenya mar ji ariyo kende to bed mana kamano andan odiero kan minyenya school Trevor no wino ka wuok aero kone Jared ne owek yiero yo momiyo wa god basari awuoro wabro pinja ne wach mar basari no kochopo kae nitie od kodwa kae Ramogi an jam ta wuoda wasi boda anenu ka indikan boda Ramogi TV lero kamana inya Esbon anenu Ramogi TV yo makare kan pany kumol ero kamana inya wacho ni ngima koro dhi matek onego be ni ji chak ng'iyo kaka gikonyore gi wach mar chiemo Martino Chieng lago wuok Rueya Kisumu East ngocho ni podo kete mana Ramogi TV ka kan gi mama gi men nyalego ero kamana inya medru mana oro ote ariya deka uchiel nono waduogo bang' daka moko matin mondo gone mbaka wach mar ng'anyo makiny timore no kike dhi mabor VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Kinyi mokwongo Cherus chiewga kobiro kwayo gweth kuom jomadongo mantie odno to penjo ng'ato ka ng'ato kapo ni biro madho chai kata kapo nitie gimoro modwa nokelne to koro meherni OMA. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chakungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Adona kwai ni ajoera maruora imondi ketu wenda bare Nyasaye majanyalo nitie kidio *411*4 parnia Ramogi TV e od jowende duto. Kanyiero kod mor dhi nyime, inde mbone nadwa bedo lawyer takoro piende mininde okinya ban weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation ni winjo pesa na mise cham oingo yie nyaka garus combine to kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi onjaore Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek Nyarko chia Ticha Beach ka Ticha Beach saa 1:45 otieno. Nikora mogiro kamano kumkete Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar Duol ma ka mogo embaka wapimo godo piny to piny dhi nade kiny wang'eyo ni nitiere ng'anyo kendo Azimio la Umoja One Kenya Alliance mopango ng'anyo no jatend piny Kenya to wacho ni ok obi yie mondo mwandu mar ng'ata ng'ata kata ngima mar ng'ata ng'ata mondo odhi oko nono e wach mar ng'anyo. Wabro winja ni to koro gidhi pange nang'o mondo Jared okelo ni ka endi men jaod bura manyando ero kama na inya kuom miwaseche gi mheshimiwa wachaka ni chenro chalo nade makiny upango nang'o odhi chakore saadi to odhi kanye ndech tire gimusewacho mang'eny ni nitie odhi timore Kenya ngima.
chenro chalo nade? Chenro en mana mosebedo katimore to kacha mokwongo yiena mondo mos nyikwa Ramogi noimore uru duto amor kendo mar duogo studio mar Ramogi TV mondo wambek kodu kaka wambeko kinde ka kinde. Aero kamano bende ne jonyando geno ni gi tieko odiochieng' yo makare kamoro amora ma gintie kendo mos noimore uru. Chenro en mar ng'anyo kendo ng'anyo ok en gima nyien kuomwa kendo ng'anyo ok en gima ochakore sani. Ng'anyo mar jo-Kenya kaachiel kod piny mangima en gima itimo kinde ka kinde manyiso gima dho ngere luongo ni dissatisfaction mar loch mantie matiyo Uganda. Kinde duto kineno kata mana television mag pinje mopogore opogore kata mana maguka obed ma jo Royal Media Services moloyo Ramogi kaachiel kod Citizen unyiso nyaka ng'anyo matimore kuom pinje maoko machalo nyaka pinje man kod lony mamalo machalo Amerika. Kinde ma jopiny oneno ka wach moro chandogi ma sirkal ok dwa chike ite peyo to ji dhi e ng'anyo maduong' minyalo paro kane polise moko odiyo ng'ut jarateng' George Floyd mane ng'anyo muoch e piny mar Amerika kamoro amora. Wan bende nitiere weche ma osebedo ka chandowa kaka jo-Kenya kotenore kod yiero manyocha wa ma bende nwawacho negi ni nitiere weche ma nyaka wawuoyie. Machiel kuomgi ne en kaka yawonwa sava mondo wang'e gima notimore e yiero. Supreme Court nosewuoyo giseng'ado ni Smartmatic nondiko barua ni ok dang' uyaw sava nikech biro compromise copyrights mar wechegi mag tayo yiero ok ne Kenya kende gi pinje maoko. Ne waneno ni nengo mar piny kata mar ngima ohingo japiny mago gik mane wadwaro ni nyaka wagoe mbaka mondo wawuoye. Kopogore gi weche mamoko mag nyiewo parties bende makoro ruto olo pesa nyiewo ji mondo dhi oti kodgi kaka Kenya Kwanza e od bura kacha. Koro waneno ni magi gik manyaka wawuoye to ok gisedeo mago kata obedo ni wan kaka oganda mapingo madho ngere luongo no opposition waseyie mwadok piny kinde ka kinde mondo mi wamigi ane thuolo mar mondo ji ogo mbaka. Kinde ka kinde gitamore gitiyo kodwa kaka gima iketho godo sa ni ka koro waseketho sa to jopiny wigi biro wil gi weche ma jakom Raila Amolo Odinga kaachiel kod jo-Kenya mamoko dwaro. Koro ni gin gineno ni ka wich osewil to koro wechego ibiro kaw ibiro kal kamano. Ing'e ni kata ka wich owil to ok onyiso ni weche ka osebedo addressed. Omiyo gina weche masiko chandowa. Wase dhi ng'anyo mathoth to juma mokalo to gi juma ni koro ne wakoni en min ng'anyo akia ni dagi en da ng'anyo makoro wabago e Kenya mangima. Inyalo paro chieng' tich abich kanyocha jo-Kenya wuok oko te nikech kinde ka kinde joge wacho ni ng'anyo en gir jaluo. Ka en gir jaluo to ging'e ni ng'anyo Kisumu, Migori, Homabay, Siaya to gi Kibera, Nairobi e kaka ging'e pile. Emo mineno ka kinde mwabago ng'anyo tioro polise mang'eny dhi Kibera mondo dine ja Kibera kik dhi tich nikech ging'eyo ni jaluo modak Kibera. Ging'eyo ni idino Kisumu, idino Siaya gi Homabay gi Migori mondo mi kik ng'anyo otimre e yo ma wadwaro. Nikech ng'anyo to ken gima dang' iwache ni otenore e tok chik, tenore e tok chik, ng'anyo ni ei chik. Koro wasebage niya kawuono kochakore otieno sa 6 ma wadonjo odiochieng' manyien mar tich adek koro ng'anyo chakore kanyo. Onge mitoka maringo nikech mitokni bende nosewacho ni gibe kiny gionge ndara koro donjo kodwa maber. Onge ng'ama dhi tich nikech wanie ng'anyo. Onge gimoro amora ma kiny otimre e Kenya ka ok en wach mar Kisumu gi Nairobi kende. Ma tich abich neno ka Kisii for the first time Kisii oingo jokondele ng'anyo kendo jokondele koni kiny gikalo jo Kisii. Kisii nyo muoch moro makata sirkal ne poko paro ni Kisii nyalo bago ng'anyo malich machalo kamacha. Neno Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, Kitale, nyo wan Mombasa, neno kaka chalo nyaka Turkana. Ja Turkana nyogo wuodma ni embe piny oinge to chikore kuche dho nam mar Turkana to ng'ama dewo wach ne onge. Koro kiny
en da ng'anyo nikech matich abich anyo min gi. Koro kiny en ng'anyo ma pek ma pok ne sirkal oneno nyaka nene. Kanyo chagiwe ni matich abich chanyo ng'anyo. Macha nyathi kiny koro negi rad kod ng'anyo. Omiyo chakore kawuono saa 6 otieno. To odhi ringo nyaka kendo kiny saa 6 motieno. Ka kiny romo odhiambo, seche ma koro ng'anyo ni amidi. To jakom gi lange mani Azimio One Kenya Coalition biro wuok mondo wuo gi piny mangima. Ok giwuo gi jo Kenya kende. Giwuoyo gi piny mangima. Kiny negi appraise jo piny on success mar ng'anyo kako timore. To gi kiny negi chagi chiw direction machielo. Nikech kiny kwa ng'anyo ok e giko mar ng'anyo. Koro kiny ne jakom pangnwa kata kwa chak wadhi e ndara chieng' tich abich. Kata kwa dhi juma manyien. Koro kiny ka gise ng'iyo kaka piny oringe weche mag ng'anyo. Kiny nogol report mar kako nego wadhi nyime kod ng'anyo. To jatend piny Kenya men William Ruto gi ker migosi Kithure Kindiki wacho ni ok gibiyie mondo ng'ata olal ngimane kata mwandu moro amora kethre. To waseneno kuonde ndalo duto ka ng'anyo dhi mbele to ok en ng'anyo mamuol kata mancho ma juma mokalo miwacho no ji 6 njo negi ji 75 njo tue bedo no segonygi lakini njo tuegi buwinjo ka onge kibaji moro ka jatend piny Kenya wacho ni ok obiyie wach mar ng'anyo. Kendo kibaji no e gima moro sirkal wuod ma ka kibaji nyalo donjo na ng'anyo makiny to sirkal o achieve mandate mare manodwaro. Wawacho negi niya wacho to bende onge ng'anyo mane giseyie nyaka nene to mabe ok ng'anyo mokwongo kiny kata tich abich nyocha wabago ng'anyo mar tipo to kwa bibedo godiochieng' ma koro sirkal biro yie wacho no niya ni koro twagonyo ukiny udho ng'any mano wabiro rito maka moro Yesu Kristo noduogi oyud kapod warito ne sirkal oland gima kamano. Gisebedo ka giwacho kinde duto ni ng'anyo ok dwar kendo ng'ama kiny odhi to dhi rado gi tok chik. Wasebedo kwadhi kineno kama dhano tho dhano 6 mane iwacho ma moko ni Kisumu moko nyotho Kisii nyogi nego dhano moko bapani no tho Migori kachiel kod Nairobi ka onge raia mong'anyo manyalo nego ng'ato. Police ema biro gi bunde. Ing'eni ng'anyo to ni e piny mangima to nitiere kaka polise ipuonjo mondo ta weche mag ng'anyo. Ni ka koro muomo gi ahinya to nitie gimo ni rubber bullets mar pien emi bagodo ng'ato to demobilize matin kuom dakika no kato bendo odhi adhiya ot. To ni ng'anyo mathurwa ka ni police en obiro gi lisasi manego dhano kendo goyo mana kama nego dhano. Mano gima chik odagi obed international conventions obed chik mar Kenya under article 37 moyienwa ni mondo mi wang'any water gimilo ni petition ne sirkal kendo wa protest kaka wadwaro. Mano ni e chik. Tineno ka sasa ma watiyo kod chik no ndo negraia. Wawacho negi niya gise buogo jo Kenya bende moromo. To wan bende wawacho ni gimo watimo onge mwasekalo machik okoyienwa mondo mi watim. Jogi nyiso wane ni gin gi ikore mar nego raia. To wabe wakone sawa ubiro nego waduto jomodong' matin ma en gin no winj maber. To bende ka ginego waduto gidhi dong' ji matin. Cabinet cha nigi dhano 24 kende. Cabinet no 22. Of course nyo gimedo ji machalo busy bodies machalo Malala gini bende ni koro sani ni e cabinet wuoyo kacha. Koro gibiro nego jo Kenya te to gidhi dong' ji 24. Koro ji 24 madhi dong' gi gidhi chulo osuru magiritore godo kendgi. To gidhi loso ndeche magine magiringe dhano 24 ka gisenego jo Kenya te. Omiyo wach mage buogo wagodo ni kiny wananege wang'o. Beti waneno ndi. Ok biloyo higa mar 2007 2008 mane Kibaki okwalowa. Mane piny omuoch kendo gik notimoregi. Omiyo gik chiki iti gi Kithure Kindiki. Chiki Kithure ni be ok janeko malo matiang'i manyowacha. Kama tiang'i mane wiye tho moloji te. To bende time ne nyorumo nyowa. To be no buogo wa mana kaka Kithure ndi buogo wa kani to pod ne wadhi adhiya. Omiyo kadwa ni jo Kenya bed kod kihondko. Ni koro chuny gidwa ridore. Ni Kithure wuoyo. Ni Ruto wuoyo.
Ruto ni ne waringo godo higa 2007 ong'eyo kaka watimo weche mag ng'anyo. Nwang'anyo kode e nape marach nodhi ICC nomake nikech en ne bedo dwa donje kagoge ahinya kama ne iwang'e nyithinde i kanisa ma ka ng'ato osediro nyathi oko to gin gichagi diro nyathi mondo dogo wang' otho. Mano gima nosetere do mamalo men ICC. To koro sani un gi chenro moro amora mar ng'eyo ni ng'anyo ni dhi bedo mamuol. Nikech wasewinjo ka jatend Azimio wacho ni ji kik keth mwandu mar ng'ata ng'ata. To kata kamano pod timore atima. Ang'o muketo mondo mi ng'anyo maru bed mamuol? Mana mar nyiso ni ok umor gi gima timore to kun gi shida gi Kenya moro amora ma en odhi e tije mapile. Onge odiochieng' kata achiel ma ja Kenya mane ng'anyo osedhi mondo hiny ng'ato kata oketh gir ng'ato ma ok oa kuom polis ma provoke gi mondo mago timre. Kineno ka dhano wuok ng'anyo nyoro kuom ranyisi maber jakom nyowuok e ode kowuotho gi tiende ma kae to donje matatu mokele nyaka e town. Kowuok e town to dhi ogo wuoche range nikech buru nyo make kowuok e ode. Koa kanyo to dhi obilo chai moro megawa moro e town. Koa kanyo bende nyo kia. To kara dhano rite oko ma street no te nyo tho gi dhano. City Hall weyino nyo tho gi dhano rite mondo tiek metho obi olos go ganda. En mondi nyoko pango mano. Nyodwa mana ni obed kod experience ni to dhano winjo nade ei matatu gi tichulo pesa di. Mokwongo kuom mahuta manyo Ruto ng'ado omedo ni. Nyo wayudo ni kiwuok Ngong ibiro town juma mokalo no ne siling 100. Sani en 150. Tiende ni nus mar pesa mane ichulo jo chako mede mondo ya mi dogo ten siling 300. Mogo bendi ng'en nengo ne machalo kan. Koro nyodwa mana experience to dhano chalo nade. To dhano manyo rite town kata mana en nyobuoge nikech nyoko par. Macha nyo rally moko chan, macha nyo romo ma oko chan. Owuoyo gi dhano kendo mane nyim Supreme Court mane ogajo wacha. Mowuoyo kodgi e yo makare makae to dhano odhi adhi odok e miechgi. Ma onge kata ng'ata achiel mobaro ni dwa dhi ketho gir ng'ato kata dwa dhi hinyo ng'ato. Omiyo kineno sasa ma wanie ng'anyo to gimoro timore ma ok ni kare. Polise gi ema timo gigo. Iwacho ni nyogi mako dhano 73. Imako gi ne gitimo ang'o? Nikech kanyo jakom oseromo kodwa ka Mukunji. To koni kara koro wadhi e town bende wawuothe mondo demo ng'anyo mane dhi mbele ka Mukunji ni. Jo town bende oyude dos margi moromo. Ogitamo jo raia ok ochopo kacha. Kato gimako dhano 73 gitero Central Police Station. Kama bende gigo tear gas. Former Chief Justice ing'eni jogi ok gideo ng'ato kata ne en gofis machalo nade. Jakom ni ne Prime Minister ni assembly level gi President emigo tear gas. President Uhuru Kenyatta nyogi ma party neka. Ineno ka polisi ol kama entie. Kendo nyo ineno ka tribunal bo chako ng'ado. Nika nini kega ginika. Ni maka kore officials ma jogi oyiego. Judgment ma be ne gi release one day kapok osome. Gik machalo kamago. Koro kineno mbache ni kobet e yo mora mar ng'anyo wani to polisi mukele. To wawacho na gini tij police. Ebo miyo ne wap change chon iluongo ni police force. Sani chik manyien uluongo ni police service. Onego gichiw service, ok en force migoye ng'ato. Ng'ama dwa dhi e force wadwari Somalia. Kacha lwenyo moko. Sudan omuoch wadwari Congo. Kocha. Mondo mi dhi e force nino iter kucho. Wan waonge problem ka. Wan watera mos. Chik wacho ni police kose migi notice kaka wasechiwo notice moromo. Police wuotho gi raia machalo kaka waluongo ni marshals. Protesting marshals. Koro gin giwuotho gi guide jak piny kako nego wuothi ma ok obaro ne dhi timo tim manjore. Tino ka gin gisesieko gi tear gas. Koka mag Ruto gi kech saidi. Ka gisetiyo gi tear gas ichaki goji gi bunde. Joma are unarmed ng'ama onge gi moting'o silaha moago otonge. To ni police goye gi bunde. Kisego ng'ato tear gas moseker ichaki nege nang'o. To mago yore midwa buogwago ni mondo wawene ni kindikini ni mare koro pek malo matiangi kiny wan kode. To koro gitire chenro moro mabe uchako biro go sani mar choko sei. Budwa ni sei ochop bilion 15 osechok milion 1.2. Come on. Sei gi udwa timo gi nade? Weche adek motenore gi sei. Mokwongo
Kisomo pen chik 37 moyie ne ja Kenya mondo mi otim gima dho ngere luongo ni demonstrations. Oyieni timo picketing. Oyieni protest. Oyieni kaw petition mondo iter ne public authority mora mora. En yo minyiso godo ne ya ni iol. Gik matimore gi te aol go. Wakaw signature mar japiny mondo nyisgi ni watimore nade waol. En part of Article 37 mawuoye demonstrations ka. Sama sai ni ruto joga gilange ase demonstrate kaka pen chik 37 wacho. Mano mokwongo. Mar ariyo, pen chik namba 1 wacho ni chik duto teko duto nigi japiny. To japiny ema yiero kako delegate ne jotende moyier e yor ombulu. Mano ni e pen chik namba 1. Jo pen chik gi wacho ni sama japiny oneno ka joma nyogi yiero gi ok represent gi maber to gikawo teko cha kendo mondo gi exercise directly. Iwinjo? Wan e od bura. Ni neno ka pesa onyiewo dhano kacha te. Manyo wadong kuom wajumbe 172 mano oyier kod Azimio. Nyo wadong 84 kende. Ni nus wacha en pesa onyiewe odhi. Moko bende nodhi e pinje maoko. To wewa gi liel ka liel monindo ni gin gidhi oko. Moko bende ochako fake weche mag tuo ni anyo denda lit. Koro kanyal chopo kacha. Koro japiny nooro wani mondo wadhi kacha wadhi wawach weche gi. To wan kwa chopo kacha to koro wachako walokore onyiewa wawacho mana weche wawegi wakaw pes joka Ruto mondo wago ombulu kaka japiny ok dwar. Ineno pen chik makoro thagowa mar Finance Act ni. Jo Kenya kano otim opinion poll no wach na tamalo 93 ok oyie kod gini. 93 to gichuno wage wajumbe monyiew modhi okalo chik manoyie gi dhana tamala 7 kende. Koro wawacho niya nikech nyoyo oru kacha japiny donate nu powers to powers go koro abuse. Koro wakawo chik cha kendo through signatures wa express ni koro kwadwaru nikech okudwa kawo wechewa utimo wecheu. Mano another way of japiny mondo express themselves. Maradek, and this is the most important thing. Wadwaro signature mar dhano 15,000,000. Wawuondre ni Ruto nyoyombo, wawuondre to poko yombo be okubiyombo. Nikech ing'eyo piny mayiero tim marach. Piny no ok kwe, ok settle. Mineno ka chalo dhako mamuoch kayo. Ok inyal koni koro beda piny imak mogo ni gi rech ni okinyi nyuol kiny. Nikech nyuol ni chal ni deko. Koro ok onyal settle. Gik miwacho nego ok donjne. Mane e piny Kenya ni. Nyo wa yiero ka nyo kwalwa. To nyaka nyo kwalwa piny odagi settle mondo accept ni Ruto president. Piny emo odagi ok Raila. Piny odagi. Koro wakonea nikech nyuse gajowa e weche mag yiero gi to piny bende odagi. Tata malo 7 milion 7 kuom dhano mokawo ombulu 21,000,000 e Kenya. Ruto wacho ni noyombo gi 1,700,000. Wawuondre ni karero noyombo. Mano is only 30%. 30% of jo Kenya manogo ombulu. Wamanyo signature 1,15,000,000. Tiende ni jo Kenya madhigo ombulu dhi bedo double, more than double mano gocho ne Ruto. Ka wase yudo signatures ka, koro wase express ni jo Kenya ok dwar tendi. Ok ochuno ni nyaka wakaw signatures go water kama chielo. En ni koro jo piny oseng'eyo ni ng'ani kata ka en e ofisi ni to jo piny mano yiere. Mo wacho ni noyiere ka ojo kode. Mogik kabisa. Onge gima mono wakawo signature wa 15,000,000 gi water United Nations. Mondo wawach ne ya wan jo 15,000,000 gi. To ka achiel gi nyithindewa mane ok nyal sign nikech chikgi pod tin. To gi wedewa moko makamoro ne bugiche moko chopo negi. To no bedo negi sign mondo gibe giwach ni gidwa Ruto. Wabiro kawo signature gi watero ka UN wadhi kone jo UN ni chikiti. Magi jo mowacho ni koro gidwar piny Ruto. Gin gi yie mondo gilos piny gi giwegi. Mane mwaluongo ni self determination. Tiende ni wan koro wadhi loso Kavirondo Republic of Kiang'o kocha. Pinywa wawegi gi signature wagi ka jo UN oyie to koro marwa ni magi chwoe tik wadhi walos pinywa wakoni mar Ruto no wawegi jo moyie chulo tax. To kata mana sei yogo pod nyaka puodh gi mana gi IBC. Ok water kuro.
marwa kaka pime okiwinjo kama IBC odonje. IBC ok wadhiye. To ng'ama dhi IBC ne wadhi Seyugi nikech gimomiyo apenjo wach mar puodho Seini. Speaker mar road bura en Wetangula. Jochung' owuoyo wacho ni magi mane gisetimo kendo notimo ndalo mane en kodu. To nokoni Sei muyudo gin Sei ma ogor dhiang' ogor diel moro kanyo. En Sei maonge gima nyalo puodho. Ibro puodhe nang'o kok udwaro IBC. Koro mokwongo gine ma kamoro ero ne gimono wayudo namba mane dwaro. Gine ma kamoro ne gigoro dhok nikech bang' goro dhok no to gichikore gidhi Karuto. Koro kara gine mane giusowa. Wawacho ni signature mwachokogi onge kamwa terogi ni IBC nikech mokwongo IBC miwacho no bende pok ochuogi to kata ne chuoge gin IBC mag Ruto mabiro wacho ni gin dhok. Gibiro wacho nikech dak ne gitang'onwa dhoge go wa confirm kata tang'onwa ni mae kaka nugoro dhok ne okota ene muduogo wacho ni gika ok signatures ne gin mana dhok mogor dako tang'ona dheno mondo confirm to ng'amo nyise ni dhiang' ok nyal bedo signature mar ng'ato nikech signature ok ocho ni nyaka obed name signature na symbol kata mana anyalo goro ni dhiang' mane signature na en ong'e nade ni mano ne ok signature ng'ano. Koro wawacho niya 1,015,000 gi kwasechokogi en expression of displeasure ni waol gi sirkand jokaruto to ka nitie kama wadhi tere monego puodhe wadhi dhi kode ka UN headquarters New York mondo gin makoro gikono ni dhiang' ni cannot be signature kata ka ng'ato dhi ogoro dhiang' giwewa wago signatures wagi to wane mwang'e gimwadhi timo gi signatures wa to kagi wacho ni weche mag IBC kuro kwadhi dhi kuro waonge mano margi. To bun gi paro mar loko katiba kane en mar loko katiba under pen chik namba 257 matero wa referendum to ne ok wadwar kata mang'eny wachalo kamano to ok wadwar loko katiba nikech waloke nang'o ni mondo kik ji gol tax koso wagol Ruto koso nikech kisomo chik mar Kenya nitiere kako ndiki e yo mar golo ker ma yo mokwongo en ni ogago me odhi armus ngima ne ong'adore piny mano namba 1. Namba 2 ka wiye ombachne ne kokoro make ka en e ofis mano koro inyalo gole. Chik mar 3 ni ka jood bura ochoko signature wayudore atamalo 1/3 mar jood bura wago signature ni koro Ruto ni olo wa ok wadware tikawo signature gi idhi godo e od bura tikelo motion mar impeachment. The third of the voters go oyienegi mondo move motion. Kuse move motion mobed adopted tidwaro uge 2/3 mar jood bura te 2/3 tiende ni wawuoye 200 gi wiye mondo dhi ogo ombulu mar golo Ruto e ofis. Kaito mano bende okoromo kose bedo mano tichuogo duol moro ma Chief Justice ema chuogo to kose chuoge tebe miye thuolo mondo mi obi owach dhoge lit allegations miwacho kuomigi be gin adieri process no bor gi pesa manyol kakoro Finance Act ni manyo go dhoji bor ma ji owewa Finance Act to koro kikelo chik magolo Ruto office osiep na ibiro me dhano pesa manyonge kacha koro igolo ma dollars omiyo mano yo mokwa dhi kode wadwa mana luwo kode ma mondo jo Kenya owach ni iol koso kiol to wan waseol koro wewa. To kata bang' mano be un gi riwruok kaka jo Azimio nikech weche moko ne wuok ni nitiere mutni moro iye kanyo jatend kweth manok e od bura Meno Pio Wandai gi jakom mar ODM wuon John Mbadi chal ka gima okomor gi gima tich madhi mbele e od bura ka mano to pogore gi wach madhi mbele sani ni to be un kanyakla e wach mar ng'anyo mar kwedo sirikal koso un wegi un gi mutni moro iye chutho wacho ni jopiny koro wasemiyo thuolo mar kawo teko cha kuom jok mane giyiero to na wacho ni gimomiyo japiny nyaka tim mano en nikech jotelo manyicha gitere od bura koro rukogi tiyo gi sirkal mamedo negi nengo mar ngima bedo matek emomiyo wa engage japiny directly ka koro waweyo jotelo mane giyiero modhi olokore andhoke e od bura. Koro wawacho negi niya nikech koro un usekawo chik ni kendu direct waradure street mondo wanyis Ruto ni waol gi tende
Omiyo sani koro wasechopo level ma koro kwachak wadil gi japiny ma jatelo moyier, wadil gi japiny directly. Kata mana an onego kiny kane ber, kane ok Nairobi ka, to koro nabedo Nyando, wamoki ahero mapek onge kalo, wamoki Awasi mapek onge kalo, wamoki Rabuor mapek maonge kalo. To nikech wan gi responsibilities moko ma koro chuno ni nyaka kiny watim ka. Koro jo Nyando bendo pange apanga kiny nine e TV. Jo Rabuor bendo pange kiny nine e TV. Awasi bende kamano. Wan awe maber ni wan e highway ma wuok Uganda Kampala to dhi nyaka Nairobi gi Mombasa. Koro kane nindo gi wuodhi moro to wakoni ni kiny to wadeche yorwano. Chan wuoth chieng' machielo ma jakom okoluongo weche mag ng'anyo. To yorwano to wang'e ni en mar sirkal, wahere, watiyo kode waduto. To kiny to deche lwetwa. Okay. Wang'e ni weche mar ng'anyo ma dhi godo mbele ni. Chik CACA okoyie ne jatend piny Kenya timo gimoro amora mwachone. Kata bed maniro kuro wacho ni okay, asewinjo ywak mar jo Azimio. Kura yie ni mondo yaw sava. Bedo no wacho kamano no kongiso ni sava ibro yaw. Nikech chik okoyiene. Nyaka pod ulu chenro 1 2 3 mondo ko chop kanyo. To wach mar mbaka mano no beni goyo kind Azimio gi Kenya Kwanza emo usedagi. Koro udwaro nango mondo jatend piny Kenya mondo chung mondo wach ni ayie winjo gima jo Azimio wacho koso unudwaro nango sie ka ber nango mondo chutho pok wakwayo Ruto mondo yawnwa sava. Kisomo pend chik motenore kod yiero ma waluongo ni Elections Act ma bende ochako miteko kod IBC Act, wacho ni materials duto mag yiero nyaka IBC kan gi kuom higni 3. To dowe machiko mondo yawgi. To kose kan gi kuom higni 3 to koro bang' higni 3 inyalo kethgi. To wawacho ni Supreme Court nyose wacho ni giluoro Smartmatic, kambi mabe wakia kata kuma waenga mano miye tich kabe wakia. Smartmatic ni nondiko barua ni ok nyal yaw server go nikech biro ketho gige gi moko manie e server. Pare ni Jakenya ochulo pesa mondo kane result ne e server. To ng'ama miyo tijno query ni server no bende kata numiya pesa wasechamo ok nyal yawe nikech dhi ketho gige ga moko. Iwinjo yuma manie piny kae. Koro wakoni gi wach Supreme Court nyo waseae. Nyo wiye mondo wachuog duol moro mondo ng'iane chenro gi chandruok mantiere mathago wa e piny Kenya ka. Koro wakoni ni duond ni osewinjore ni achiel kuom gik manyaka wawuoy mabe ne wanyiso gi kata ka duol no pok ochuogi ne ni nyaka yaw sava. Ok wawach ni sava Ruto ma yaw nikech mano ok tij Ruto. Ne wawacho ni whereas term mar commissioners mag IBC 3 mano wuok Januar gin giseonge. 4 ka nogwetao kendgi. 3 nogwetao, 1 nogol kod tribunal, Madam Irene Maset. Wako ni secretariat mabende ema notimo procurement mag servers go pod nitie. Giyawa ne server mondo wang'e. To Ruto ema duoko wa. An onge ng'ama osewuoyo gi Ruto mondo yaw server. Ene mokone ni yiero noserumo, server mane nitiere nosegolo result e polling station okelo nyaka Nairobi, mabe Supreme Court nosetieko. Wako ng'ama ne wuoyo gi Ruto. Wawacho ni ino kiti IBC. IBC en jathek mang'iyo kako go ombulu. To results go okano en go. Yawa ne gigo wang'i kani yomba dier Ruto to piny biro mana dhi mbele. To ang'o momiyo kano yombo? Wawuondre ni ero no yombo. Wawuondre awuonda nikech pok no yombo. Ang'o momiyo tamore ni kik yaw server ja? Bwana an kiwacho ni dwa yaw server ma Nyando sani. An kao ndege adhi budho Mombasa mondo udhu yawe yawa ka onge mondo kik wani na mulo gimoro iye. Tiende ni na yombo yo makare. Ka Ruto ni no yombo yo makare ka kodwa na wa ng'e. Dako yie yawa yaw gicha wood mama mondo mi wa confirm omera kara woodlang ni yombo wa koro tiwa. Ang'o momiyo tamore? Tiende ni ne ok yombo gima ni server ja opogore ting'eyo ni wabe ok wawuoya. Wawacho ni ne ntiere wan gi ja oporo. No ni whistle blower. Mano biro nwa mose toko dag gicha dage mokelo nwa mwang'e kod to karangane nwa yombo mana gi milion 3 Ruto ne nigi milion 5 gi dire Jakom ne nigi milion 8 gi dire. Koro wakone ma wan ga dak ni mabe ne watang'o ok ni en gima ne wapando ne wamiyo nyaka un jofwambo gi keyo muke
to wakone marwa ni to mondo mi utamru uyie ni marwa ni be genuine ya ne marucha mondo wakonro ni ke gino ai dak achiel to rute makoni gino ok yaw Woodman ni yiru no serum orumo tijadi kara ko rumo dak piny settle Woodman. Mheshimiwa Fred Kikuno wa Migori wacho no mbija penji na Jared Okelo ni kagolo deputy governor ma Siaya ema notamogi kata ka giweyo finance bill be gidhi nyalo mae owe nywando weche ineno weche Siaya gin weche miloso e Senate to ema nasewacho ni ng'ata moyier koro waonge go gadiera ka jo Siaya duto kopogore gi MC achiel nogo ombulu no duolo to wachno okel e Senate kama jotelo mana wacho ni moyier mathago wane to jo Kenya Kwanza wacho ne no duolo onge kuma dhiye jo Kenya Kwanza manogo ombulu wan jo apag auchiel no wacho no duol kaka ne jo Siaya osewuoyo is final to jo Kenya Kwanza makiano duol ni obedo ja Kenya Kwanza karango emo wacho nikech ging'eny gikoni kuma duol dhiye onge wan wagocho ne mondo dhi nyime gi tich ka gima ne en deputy governor manande kata en deputy governor makerecho koro wawe nywando wechegi. Aya Fred Woduriri wacho ni duol we penja ni duol ni ang'o momiyo sama wang'anyo to waketho gige wan wawegi kaluo. Pok awinjo kama jaluo ketho gir jaluo wadgi to kapo ni Fred no jang'anyo ga to ketho gire tadwa no we otieno makawuono mondo wawuotha wawacho pachwa e yo makare ma ok waketho gir ng'ato to be na wacho ni an pok aneno kama japiny mane ng'anyo ketho gir ng'ato police ema donjore to hinyogi to lawgi to in the process ma jilawo jicha ng'ato nyalo nyono nyanjo wadgi ng'ato nyalo gore kuom ng'ato nikech koro ji ringo to tiagas bendo osaso wang' ji ok nen malong'o to mowuok kane dwa dhi timo anjao ne ng'ama ne loko wande mano to pok aneno mano police ema timo. To ng'anyo ni datimore nyaka karang'o kapod ang'iyo weche moko miyoro kaendi nyaka chieng' ngima bede mandhamdham. Ang'o mobro chopo mondo ung'e ni koro ngima to koro ber ang'o manyalo chungo ng'anyo nikech ji wacho ni koro sani useluongo ng'anyo di ng'enyo ma ok mokuongo ang'o mabro miyo koro wacho ni okay sani koro ng'anyo ni waweyo nikech nyo chuog duol moro maput mugoe mbaka wuok uchako udono chuog machielo koso ang'o mabro miyo koro ng'anyo rumo. Ing'eyo ni wan gi approaches mang'eny mokwongo wan gi ng'anyo kod doho moluongo ni court kanyocho oter wach cha mbelegi to wacho ni ni gini bedo suspended mondi weche mag finance act momiyo ngima twetane wakete bathe mondi nyaka chieng' yal gini marum Ruto en kar mondo mi ochiki ite ne gima doho wacho nikech ka doho no wacho no yombo machato ne bero pamo mutiyo to kakoro the same doho konene ni chike manyoolosgi giricho wawegi ane mondo kik giti mondo tienegi machon Finance Act ma 2022 mondi kapod wayalo ma en osedhi omedo mafuta sani ngima tweta e Kenya mangima omedo king'iyo portal mar KRA ne joma chulo osuru osetero gika malo te to doho kone ni gini kik timre mondi koro wan gi doho ka mosekwere no we gino mondi en odagi ni en choko pesa en odhi mbele koro watim nang'o yawa ng'ani ok winj doho wan bende waringo kode street ka be okudwa winjo koro we doho dhi mbele to wabe waring kode nyaka karang'o nyaka chieng' owinjo wach nyaka chieng' owinjo wach nikech ka ok watimo ma to karo dhi timo madongo moloyo ka koro kiny ogolo VAT nikech gima muone koro onge nikech an gi numbers e od bura ka koro ogolo VAT 16% mar fuel ni otere 24 ng'ama dhi tame nyiso ni gima dhi chungo ng'anyo to pok uyiero kaka gima dhi chungo ng'anyo en ka Ruto ochung' dade nyaka karang'o ma dhi timore gima wawacho en ya wabiro ng'anyo kode nyaka chieng' owinj wach ok wan e Kenya ka kosi ni dwa wuok Woodman in gi ndege iwuok we wabed dala ka wang'any ka chieng' gini oseloso gima ber to jo Kenya te no winj maber ing'eyo nyithindo mang'eny ok nyal dhi skul sani nikech fees momedi nitiere jonyuol ma cannot afford a meal ok onyal kata chiemo in one day a good example nyocha adhi kama ne gi launch e weche mag chiemo mag nyithindo Nairobi nitie nyithindo ma lunch mimiye michele goganda ne ochamo bathe moro matin to kano moke bag to kipenjo ndo ma mikano ni manade na dhi wadhi chamo ot nikech ot ne awe karach
Mane kama ngima oseketowa. Koro in kik iluor ng'anyo jafuambo ni nikech gini okwane the end mare en ni ka koro kiny wasundo ng'ani mangima obedo ma affordable ne jo Kenya duto. Mondo mi ja Kenya obed gi dignity mare. Ing'e ni ng'ama odenyo onge dignity. Ng'ama ok nyal afford a meal onge dignity. Ng'ama ok nyal tero nyithinde sikul ni en gi nyithinde ot to jowadgi to neno ka dhi sikul, ng'ano onge dignity mare. Omiyo wagore gi Ruto nyaka chieng' ma jo Kenya bed kod dignity margi waduto. Omiyo we penjo ni en onge karang'o. Wadwa ringo gi Ruto nyaka chieng' jo Kenya bede ngima makoro bet ndamda. Kinyo chakore saidi ka koro otieno. Akono otieno saa 6 onge ng'wech kata in tika ka iringi dhi ot. Kech bang' saa 6 koro nitie ji adek ema oyiene wuoth e town. Mokwongo gin ambulance ma samoro tero jatuo osiptal. Mar ariyo in ikonyori ne mar ariyo jofuambo matang'onwa kaka ji onge town. Nikech nyaka utang'nwa un oyienu in koro inyalo ringo tok saa 6. To gi mar adek en Raila Amolo Odinga. En emo nyalo wuotho kakodwaro. Iwinjo kendo wakowe. Koro joma kowego mago collateral beneficiaries. Iwinja. Koro ka ine adek go to koro iwuothi. To bang' saa 6 koro waloro wadwa ni kiny ane na ng'anyo koro mamuol mondo sirkal ong'e ni gisediyo wa bende moromo. Tiwinjo piny oger gi ngoche. Kingoro to onge gima inyalo loso piny ka. Kata in makoro idwa dhi yombo nyakachni nikech aduma dhi a governor kendo nyalo yombo. To in koro idhi nyakach gi chir makende. We luor nikech onge ng'ato kacha. Taya gibede MP dhi ogura wati. Poda racha. Mana toke mpaka mwose kwa Yawa poda racha. Dio wantu sani puduan mana jofuambo joka. Mamane kama dongo we mweshimiwa Jared Dukelo. Karangano Iro luor. kamana eja kubiro we miwa wasechegi. Hapa ni sausero? Jakore kini sause mana rumo jaduo. Kabwananu ngadaga bwana. Iro kamana eja kwanza kauno medi nyaka saya. Adie. Wadori tumsa utia. Mapoka wuyo to koka donjo gani. Akare ormos mogik ne jo dando bas mondo lor. Ero kamano ne oganda joka nyanam wuodh Israel ok en wuoth ma nodhi dichiel. Ne en kod pek mang'eny, ne en kod hinyruok mang'eny, ne en kod thoe mang'eny bende ji be nonyuol e kor yo. Kik chuny ma tho ne wasewuotho ahinya. Wang'eyo bende ni ok wagore gi jo Kenya ka kende to gik mosetimorenwagi nyaka e pinje maoko. Omiyo adwaro ni kik chunywa tho, wagore agoya, Nyasaye ong'eyo kuma nogowe kodwa. Erokamano ne joka nyanam duto, erokamano ne Royal Media Services kokalo kuom Ramogi TV kuom thuolo makende, erokamano jo Nyando constituency moseyiera kendo chako nuoya kendo gikone gidong gi nuoya didek. Kende na wuok 2042. Abenda aikora mondo tinu nyaka 2042 kaka une muwacho. Kendo Nyasacho madgwedh na ukinde ka kinde unindo maber. Erokamano mweshimiwa Jared Dukelo men jao dubura manyando duoko nwero kamano jukora kuom kete duol kaendi maika molore chenro ni wan wacho pile ni sa Nyasaye maber. Nyasaye mondo wan nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere.